Singoni twak wantigi wendwa ariyo kamotimo Faith Baraka maendawera moido mendano mar nyota kaachiel kod jalo nyoch mag omenda FCPA Hasbon Omolo ma wantiere Grace Dukae. Wachaka achiel kachiel nyaka kaunti no ma Kisumu kama wantiere gi Faith Baraka. Faith oimore nyiswa ni to ulrini nyekwara mugajwa ng'ini ng'awa nyingi ng'a hinya kanye machiegni ahinya. Oimre ahinya nyinga Faith Baraka an Nyagemrai to adak kae Kisumu. Machiegni ahinya nyiswa ni to wach mar nyota ni winjo kanye to ni apply nang'o to bang'e ang'o manotimore mogik kama koro ni achiel kuom jogo manoyudo omenda mar nyota. Wach nyota ne nawinjo kana teach. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na apply akaniambia umesikia mambo ya nyota hii, nikamwambia sijasikia vizuri, but akanieleza kopi mna to na yudo ni en gima nyalo apply to no apply. I wasn't sure nitapata, but wakati nilienda for training I was really grateful. Baka ikafika mahali tukapewa leo na iko so hivyo ndio ilifanyika. Ero kama na nyantiere kumwacha neno udhie training okwange ni en training mane terwane na mos kaka ni apply tiyudo duoko nang'o kae to koro wuok udhie training ne ntiere kanye to ng'agini mano train to no train we wi ang'o gini mano timo. Training to ne watimo Kasagam. It was very thorough. It was from morning mpaka jioni. Walikuwa natufunza vitu tofauti kama budgeting, planning, na uzuri pia walikuwa natupea transport kidogo, fare kidogo, ne wachiemo maber. To training knock out 3 days back to back, very intense. Now I almost missed training, but walikuwa nakupigia simu wanakuambia leo ni siku ya training kuja. Kabla ya training kulikuwa na maswali machache tulikuwa tunajibu, manakamano. Training note in kakarawera ang'o maduong' mane yae godo kasa ni openj giminyalo paro mokwongo wabire pachi en ang'o minyalo paro training makamano? Anyalo paro wach budgeting, watch business idea, kaki identify idea ni, kaki identify where you're going to sell, kaki identify the right product, kaki nyalo price, kaki nyalo tere, kaki nyalo advertise. That was very crucial. Sikujua hiyo wakati niliingia hapo. To inseche mane idonje training beni dhi ka isebedo kod idea ni ma gima dwa time biashara koso timo training ni emano miyo ibedo kod ng'eyo ni mate gima kora dwa timo? Nangi ideas mang'eny. But kana the training I discovered ni one gi formula. Okinyal mana chio and say ati nitafanya hii ama nitafanya ile bila structure. So before the training I had so many ideas but zilikuwa irrelevant. But sasa after the training sasa niliweza ku narrow down kusema aya kwa hizo zote ni hii ndo nataka. Rokamano kapuka duogo kae hir jalony to nyiswa ni to hino en mane itaka mane makore yiero ni dwa timo gi omenda mar nyota? Adwaro timo wach cosmetics. Adwaro uso gi kama lipstick, lip gloss, lip balm, eye pencil, earrings, cosmetics, gears, accessories.
and mana settle for. Rokamana ahinya.